Oyango ni bedo ni piny Kenya ok chiw thuolo ne apisas mag UNCHR mabende en bad migawo mar riwruok mar pinje piny mangima UN timo limbe margi pachoka mar rango okenge ma Kenya osegoyo weche mag kedo ne ratich oganda ok nyis ranyisi makare. Ma owachi kinde mane gichiwo ripot mar chal mar jogo makelo ne ratich oganda e pachoka. Finya Kidi nigi mathoth. En romo ma okelo kanyakla riwruoge mopogore opogore makedo ne ratich oganda. Romo mabende nochiwo thuolo mar pedho yanga moko kuom midhiero ma jogo makedo ne ratich oganda kadhier. Midhiero go gin kaka bedo ni riwruoge makedo ne ratich oganda ok yud sir moromo kod arita makare. Thorwach e romono ne en rem mar piny Kenya chiwo thuolo ne apisas mag bad migawo mar riwruog pinje kata United Nations timo limbe margi pachoka mar rango kenge ma piny Kenya osegoyo e yor kedo ne ratich oganda. Kaluwore gi Samson Omondi mabende e jalup director maduol makedo ne ratich oganda pachoka KNCHR, piny owacho nyalo bedo ni nigi luor ni limbe makamano nyalo kete lela kuonde magisekierie. En gima ok nyis picha maber nikech onyiso picha mar ni nitie gik ma piny Kenya pando emomiyo ok gidwa ni ng'ama wuok oko obi onenu ang'o matimre. Mokwongo nyalo bedo ni giluoro accountability, so ok gidwa ni mondo one chilo margi. Mar ariyo, aparo ni preparations, kech iwacho ni wendo kapok obiro limi to nyaka iywe ot. So aparo ni sirikal osebedo kapango ma yweyo ot. To maybe jomonego bed ni yweyo ot onge, so mano emomiyo wani situation no. Omondi omedo ni limbe mar apisas go mag United Nations kata Special Rapporteurs biro kelo ber mathoth ne piny Kenya kendo chiwo thuolo malalruok e wi kaka chal mar kedo ne ratich oganda e piny Kenya inyalo ber. Waneno ka Special Rapporteur biro to obro chiwo gimiluongo ni advice. No kama gimatimre kanigo unyalo timo kama, ma unyalo timo kama, ma unyalo timo kama. So okapar ni sirkal ma Kenya onego bed ni range kaka fault finding. Ok onego bed ni sirkal ma Kenya range kaka magi joma biro rango gik ma wasebedo kwatimo maricho. Onego bed ni sirkal ma Kenya range kaka magi joma biro konyowa tiyo tijwa. Lipod no mabende nonro mare notime kind higa 2020 kod higa 2022. Ofwenyo ni nitie ji 8 moko makedo ne ratich oganda mane onegi. Ei ji 8go, ng'at achiel nonegi e higa 2020, ji 4 e higa 2021 gi ji 3 e higa 2022. Kopogore gi mano, nitie jogo mabende nodinegi ataro mar chik ka e higa 2020 nodine ji 96, ji 36 e higa 2021 kod ji 12 e higa 2022. As there are too many state officers who are being cowed as a result of orders from above. The culture of fear is too rampant in many of the state agencies, whether they are investigators, or police officers, whether they are prosecutors, whether they're even judicial officers. The entire structure, unfortunately, has become paralyzed by essentially executive state capture. Dwaro maduong' mar KNCHR en mondo piny owacho oketie tim chike mag riwruog pinje kaka achiel kuom yore mag bero alwora mar tich ne jogo makedo ne ratich oganda. Finya Kidi, Ramogi TV, Nairobi.